Kwa the Doho ene Doho ma Kisumu ochoro nyime nyaka tarik 2 dwe mar adek higani winjo buch nek mar Baby Pendo. Doho no bende ogolo chik ne piny owacho to kod ji 4 manodonegi mondo chiw ler ewi kwayo manoor kod achich mokwongo tarik 19 dwe mar achiel 2026 e thuolo ma okalo ndalo 21. Okoni obiro chiwo ler mamoko ewi kaka burano biro dhi nyime bang' yango malong'o kaka ne Doho oseng'ado weche motelo ewi burano. So I will direct that proceedings be typed so that we are able to follow what transpired before the courts, before this matter came to me, before it came to this court. So proceedings will be typed, and I further direct that the states, the second, the third, and the fourth accused to respond to the first accused application dated 19th of January this year within 21 days, and further the state to complete the disclosure exercise within the same period, 21 days.